Gitonga matugo tuke mag golf ne klab mar Kitale Golf Club nobedo jaloch mag tuke golf mosegi kambi mar NCBA e alap mar Kitale Golf Club. Gitonga nonyiso kituo maber e rounds ariyo mag buche chiko kendo yudo points 70 e kind jotugo duto. Philip Shiharsi notieko e thuolo mokwongo e kind joma yawuoyi kendo bang' yudo points 72 ka thuolo mar ariyo nokawo gi John Thuo manoyudo points 78. E kidieny mar Wakeni, Phyllis Kisuna notieko e thuolo mokwongo bang' yudo points 93 ka iluwe gi Josephine Chesang manoyudo points 105. Shelby Bungei noloo kidieny mar nyithindo ka Isaac Gitonga bedo achiel kuom joloch mabiro yuore finals mag tukegi mibiro bagi e giko higani. We are quite impacted by the fact that NCBA is also sponsoring the Kenya Golf Union series, and having them here is a big plus for us to see that they consider Kitale Club to be one of the clubs to showcase their sponsorships, and we look forward to having even more activity.